Odhiambo matarika panya koromga juanga dwe mar aboro gana ariyo prariyo kod abich odiochieng' machielo ma piny Kenya ntiere kod mor bang' tim mar Kenya Harambee Stars loyo kendo nyadichiel nyakoromga juang' kane gitugo gi timno mar Morocco. Kenya oloyo 1-0. Amiler kotendega kaka tugo no bedo magituko mibage pacho kae piny Uganda gi piny Tanzania tuke mag CHAN waiko ni ler makamano kabende en mor nyadichiel kene timno mar Kenya ni ng'eyo ni jatend piny no singo milion bang' gol ka gol. Nyiso ni kawuono giketo milion machielo giduto waketo ni Ramogi TV eyo makare bende waiko ni weche manyenya koromga juang' mag mosebedo katimo odiochieng' ni mangima. Siasa medo michwakore pacho kae kayiero bende koro kawo machiegni wamiler bende ng'eyo ni twak maratil biro gi George Bati bang' weche manyien. Aroko pachiel ay marot machoke na ria deka uchiel nono kabeno te live Facebook Ramogi TV ke kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mage thuondo eche. Omondi. And again Omondi, it's a block. And trying out something and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya. Jatugo Ryan Ogamo omiyo Kenya gol makende ma omiyo giloche tuke gi Morocco e tugo mar CHAN Kasarani. Bado kuna huzuni na watu wengi sana hawajasikia vizuri. Kwa sasa hivi labda tunaomba serikali waweze kutupatia msaada wote. Pod and Lit ne familia manyocha wito wedegie masira marapaya around about Makopti Kisumu kako machielo wan masira omedre seche 24 mokalo. We are coming from upstairs to downstairs. Okay. So it got broken because it was not built. Sigana makende kawuono warango ngima jaduong' ma jahigni 90 ma odak e Rogo kuom higni 30 e kaunti ma Migori. Machiegni nyakoromga juang' wantiere gi Wilson Ochuka ma en ja loko mar Odhiambo makawuono nyinga Lydia Hukeo. Team Kenya Harambee Stars ondiko historia kendo ng'ado tiko mar quarter final e tuke mag CHAN tok lo team mar Morocco